Erokamano. An anya wacho ni bang' higni 50 Nyanza ni kama koro gin e crossroad. Nyaka wang'e ni wadwa luwo kanye. To kama wadwa luwo ni wane kama yo kagore. Nyaka wa focus gogandawa kendo wa mobilize through yudhe gi mine gi jo, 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 jo professionals and everybody mondo waa e siasa mar drama, waa e siasa mar go koko, wadhi e siasa mar bedo strategic kwang'iyo ni wadwa dhi kanye kaka oganda to wang'iyo ni ang'o ma wanyalo yudo e sirikal mondo wabed gi partnership gi President William Ruto mondo wa make sure ni wabedo in the next government wayudo gima wanyalo yudo water dala. Erokamano ahinya wakili Joshua Nyamori. Bilian Ojiwa janon siasa kaachiel koda ka jalony e weche mag telo kod dongruok Michael Agwanda kuom biro kod okinyi makono ka orango chal mar piny Kenya, dongruok kod siasa ma kaluo. Nyakwar Ramogi Jwang', mano emokelo e giko mar chenro mar ru piny kama ntiere kar kae. Oganda Luo, oganda jo Kenya maneno chenro okinyi ma kawuono kar kae wawero gi